Wadhi nyime koda weche manyien gi nyakwar Ramogi ka wachako en ni ng'ur e wi okang' ma sirikal puodho koth, uh, koth chiemo ma omede nyinyo mago mong'ere kaka GMO omedo nyuolo ng'ur ka sani bura ochwal e doho mar kwedo okang' ma kamano. Okil Paul Mwangi mosebedo kaka jang'ad rieko e weche chike e riwruog Azimio la Umoja ochwalo ng'ur e doho kokwedo okang' ma piny owacho okawo mar puodho ni kodhi mag chiemo mag GMO inyalo kel e pacho ka. Mwangi wacho ni sirikal ok nigi ratiro mar chiko mar chiko uh, mar chik mar puodho GMO ka ok otimo nonro mayango ber kata rach mar mwandugo. E burano Paul Mwangi dwaro ni doho owit oko chik manyocha ogol gi piny owacho mar puodho GMO. E ng'ur mare owacho ni chik mane okumo GMO e higa mar 2012 ne dwaro ni nyaka tim nonro mopie kendo puodho ber mare kapok okadhe mondo ochak tiyo kode.